Gavana ma Nyeri Mutahi Kahiga odhi nyime gi yudo seyo kowuok kuom jotelo e pacho kaendi ewi goyo siboi ewi tho mar Raila Odinga. Jakom ODM ma en gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ochayo weche ma Kahiga kaka paro morem e kinde ma gavana ma Siaya James Orengo kod nyawadgi ma Kisii Simba Arati to okwayo sirkal mondo okaw okang' mager ne Kahiga. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa wachni. Lep mabor mar gavana ma Nyeri Mutahi Kahiga koro okete mach maliet kuom thuolo machielo kaluwore kod weche mane owacho ni tho mar Raila Odinga dhi miyo oganda jomasawa chako yudo dongruok kendo. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga otelo ne jotelo mawuok e gwenge ma Kaluo e rego tok Kahiga kod kidi mar Kamasia ka giwacho ni en paro morem e wacho weche maricho kuom ng'ato mosenindo. We know that there is politicians like Kahiga who in the life of Raila Amolo Odinga have used him as a bogeyman to rise to scale their own political heights there. But it is shocking that they continue to make Raila a bogeyman. Wanga oparo ne Mutahi Kahiga ni kata kom gavana masani koro omako e kaunti ma Nyeri ne dakobetie poni Raila Odinga ne ok okedo ne katiba manyien mane ochuogo telo mag gwenge. That the very, very position that Kahiga holds as governor of Nyeri is a creation of the fight of Raila Amolo Odinga. Jaod bura ma Mathare Anthony Oluoch onyiero weche ma Kahiga ne owacho ni gwenge ma Kaluo ne okawo chenro mag dongruok mane onego dhi ne jomasawa ka olero ni oganda Luo bende nigi ratiro mar yudo dongruok. So whatever it is that the people of this region and the people of any other region benefit from as a result of trying to be equalized is not something that people should be ashamed of. And to use this to try to mock a person who has suffered for this country at a time that he has died is extreme. We condemn it in the strongest possible terms. Kata odoko ni Kahiga okwayo ng'uono bang' jo-Kenya keto e mbero maliet, gavana ma Siaya James Orengo kod nyawadgi ma Kisii Simba Arati oramo ni ng'uono ma kamano ok oromo kendo kwayo sirkal mondo odonj ne Kahiga kod thuo oganda. So this in essence were constitutional violations, and a mere apology may not be enough. The Council of Governors has acted promptly, but in my view, a mere resignation from the post of chairman, the vice chairman of the Council of Governors is insufficient. As leaders who are elected and represent people, let us use our positions responsibly. Let us measure what we say, because it can cause unnecessary tension and unnecessary conflict in the country. We want a united country. So when people talk, in fact, it's un-African to talk about somebody who has died. Words of such hatred and respect carry serious consequences and must be met with full accountability. Therefore, I reiterate the demand for immediate arrest and prosecution of Governor Kahiga. His public incitement of hatred is not a matter of political disagreement, but a criminal offense that undermines national unity. Jotelo mawuok e gwenge mag Masawa bende ong'udho Kahiga kendo thegore kod weche mane owacho ka giwacho ni weche mag Kahiga ok nyis chung' mar oganda jo-Masawa. Mambo ambayo yamesemwa na Governor Mutahi Kahiga, hayo mambo hayatuhusu sisi watu wa Nyeri na watu wa Mount Kenya region. Hiyo si usemi wetu, hayo si mawazo yetu, na hayo sio mafikirio yetu. Sisi kama watu wa Nyeri County na Mount Kenya region tuna heshima kubwa sana kwa mwenda zake Raila Amolo Odinga. Giseyo Kahiga kuom miyo oganda jo-Masawa wich kuot kaluwore kod lewe mang'udho weche mochido kinde ka kinde ka ginyonore ni jo-Masawa nigi luor kuom Raila Odinga kuom kedo ne thuolo mar demokrasia pacho kae. In fact, tunamuita baba kwa sababu ndiye ambaye amekuwa akipigania mambo ya demokrasia katika nchi yetu huru ya Kenya. Ma ok en thuolo mokwongo ma lep mabor oseketo Kahiga e lot maliet ka tarik 11 dwe mar ariyo higani, Mutahi ne owacho weche manyiso achaya ne oganda jo-Masai bang' wacho ni osiep e kind jo-Masawa kod jatend piny William Ruto orumo mana kaka osiep e kind jo-Masai kod Sirwaru. Ruto tumanĩtwo ta Maathai na Thurarĩ. Nĩguo kana tiguo? As many as of that opinion say aye. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.